any issue iketa keta e mesa kanyo to ji loso nikech magi joka ng'ato. Wakili, ikelo wach mar apisi mar jatelo maketo piny wacho tesre kata ahinya nyen ng'at mobedo namba 2 e yiero ma wacho ni en ema koro bedo ka official leader of opposition. LSK wacho ni ma ok oluwore kod chike kendo dipo ka duoko piny weche mag okenge mosego e chike mag piny Kenya. To bende giseyo wach mar chugo apisi mar jotend migepe makoro sano ma kod Musalia Mudavadi. Ere kaka wach weche machalo kod magi samoro nyalo njawo chuny nikech gigi loso gi to ng'ama winjo bed ni neno ber mar kwe mar piny en japiny. To iloso gi gimalo koni samoro jopiny bende biro wacho ni ang'o momiyo gi LSK wacho ni ok gidwar apisi mar jaket piny wacho tesre to waneno ka samoro mano nyalo kelo kwe nikech koro jogi nigo ofis margi ma ginyalo time gigegi ginyalo ndiko ka wacho ni wandiko kaka ofis maketo sirikal tesre mane gi amuri magin be gigoyo oboke margi kata barupgi magin ndiko makoro nyiso ni nitiere mbi moro manyalo rieyo sirikal. Magi koponi ok otim dong samoro dipo ka pod omedo mana sirikal obedo gi mbi ahinya ma nyalo kalo dwaro mamoko mag jopiny. Kar kanyo an be okayie gi president wa mar LSK gi pach mane giketo kacha nikech kirango maber aneno ni gima koro ji wacho ni walos apisi moro mar ng'amo bedo namba 2 no. Mano dhi kelo kwe nikech onge ni ati koro kata ka ibedo namba 2 ni onge giminyalo timo for the next 5 years Kenya kai nikech kata kibedo namba 2 mano nyiso ni jo Kenya mang'eny be no wacho ne nigi gombo mondo an in be gi policies mane in go gi agenda mane in go gi manifesto mane in go at least ne gi yie gi mago. Koro kantie kata opposition kacha ma omiyo apis moro maber ma nigi powers mokete chik makoro kata kiloso to iloso to intie mbi moro ma in go kata komi power machal kamano. Koro ki winjo gima Eric Theuri ne wacho kawuono ok apar ka en gima lure gi gima jopiny nyalo dwaro nikech jopiny dwa kwe. Jopiny dwa ni after every election tie kwe onge ati koro nyaka ng'ato gore kaka ne waneno Sondu kucha ok gima ber. Koro kantie kaka onge ng'ama dhir dokot ka ywak ni anto awito everything mano aparo ni nyalo konyo jo Kenya kai. Mang'eyo ni kata Eric Theuri ko okawa pach okinde Kenya kai. Yes. Obiro yudo ni gima no wacho kacha ok lure gi pach okinde koni nikech aparo gima maybe no paro ni maybe group ni nyalo lokaloka sheria ma create a peace gi kap ok gidhi to the mwananchi. To ing'eni nitie kaka chik maduong' mwango kai makatiba wacho ni nitie apise moko ma ok inyal kela kamano. Nyaka idok ne mwananchi mi penje ni ineno nade. Mano idok ne mwananchi through referendum. Koro aparo ni gima notemo kwedo gi ni kukutem keto apis moro kanyo ubiro kiun. Yes, ubira kiun to kudwa dok ne mwananchi. But the essence mar apis go to ok apar ni onyalo pingo. Nikech ka wan gi apis machal kamago ibro yudo ni kwe bro bedo bang elections moro amora yiero moro ma wabedo go 20. But again ji wacho ni kata kawa loso apis machal kamano kacha ji penjore ni donge kata county kucha nitie ng'ama dhi bedo namba 2 e PM mar governor. Yes. Kata mbunge kucha nitie ng'ama dhi bedo namba 2 e PM mar mbunge. The same gi county rep. Koro ji wacho ni donge jogi tebro wacho ni be walos ne gi apis mondo at least gin be gi check gi rango jogi. Koro mano kirango to yudo ni jo Kenya makoro dhi chulo jogi gi economy kaka chal sani. Koro mano ema paro ni be ji dwa rango ni mondo kik los kacha then every elective office ni ng'ato dwa bedo ni en be waloso ne apis to wachule. Mano gima maybe